wach mani e lela, ok en wach ma koro nyalo pandi. Osiptende mag Nyawawa gi kata miluongo ni Ghost Hospitals. Chakruok gi nobiro mane wachako SHA, to SHA noyawa yawa thuolo ne ng'ata mondo bed go osiptal mondo donje contract mar SHA. Nwakwero gi kata ndalogo nitie kuonde moko mi wanyalo kwa dhi gi office wanyalo nyiso ji ni nwanyiso SHA ni tiuru gi osiptende mantie NHIF mokwongo kapok umedo moko. Koro niyudo ka system ka noyaw, kila ng'ato nodonjo nyaka jok matimo bandia. Emomiyo rufa sani kindegi wan kaka telo mochung' ne osiptande 700 wan gi an anti-graft policy. Ma kwa yudo ng'ata e kindwa, wan wawuon maka ini yudi gi mibadhi, wan wagoli e tendwa non. Niwach ok wanyal bedo gi, ok wan jok ma wadhi thieth, to ni wadhi ni wakwalo pesa mar jo Kenya. Wan wadwa ni watimo thieth, to gimwatimo no emichulowa, to koso chulowa to wamedo mana thieth. Magi osiptende ma moko osebedo kata higni 30 kata higni 15 ma pok oyud ga gi chandruok moro amora e kinde NHIF kata sani e wach mibadhi. Ero okang' mukao ne osiptende ma Nyawawa, bende riwruogno nitiere osiptende ma dieri ok gin osiptende minyasiemo ni entie kendo tiyo. Bende untiere kod yore ma utayo godo chenro magu mar ne upuodho kit osiptende mantie bwo riwruogno mondo mi seche michwalo chudo tichwalo chudo ne osiptende mantiere kendo mondo mi ogeng' wechego mag wito oko weche mag chudo gi migawono mar thieth. Erokamano. Kaka sani e Kisumu ka, an kaka jagoro ma Kisumu ang'eyo osiptende te mantie bwoya. Mane kaka wantie, wan gi bura gi jok moko joma nigi osiptende, kibiro nyaka ibed gi mokwongo registration mar KMPDC. Ok inyal bedo gi osiptal kionge registration mar KMPDC. Mar ariyo nyaka ibed gi miluongo ni physical location. Nyaka ibed gi osiptal mung'e ni en kuma chal nade. Mar adek wan nyaka gi riwruok mar branches ma kila ng'ato ong'eyo ni ng'ane ka ng'ane to tiyo. Koro tek mond jomantie rufa obed ni wan gi osiptende ma Nyawawa. Kendo waso wacho maler ni ka kendo ko yudi gi mibadhi, nitie jowa moko ma kuma die nyocha nomak gi wach mibadhi. To nyocha nwaso gologi mo wan monotimo negi suspension mokwongo. Kapok kata minister pok notero gi files gi DCI. Mwangiso gini diuru mend nyingo bed maler koro kubro duogo. Niwach wan kuma ng'ato timo makosa to kwasir makosa magitimo. To kamano daktari, bende nitiere achiel kuom wechego modwaro motenre kod chungo daro jogo